Konang'o kentiere e county mano ma Kisumu. Akeni japuonjo David Obuon bende winja nyalo mana kawe gi kanyo. Erokamano Sharon, awinji maber kabisa. En thuolo maber mondo wago mbaka e chal mar somo e piny mar Kenya e tam mochak mar ariyo ni. Kata mondo awachi ni tamni ok ochakore maber ahinya nikech jopuonjwa madongo e sikundewa nigi achiedh nade e yore mag omenda michulo ne sikunde. Tam mokalo mar dwe mokwongo, jopuonj wacho ni noornegi mana 19% kuom 50% nonego ornegi tam mokwongo. Magi gik moko odhi maber, kendo ka gichako tam pesa pok one, gik monego tim e sikunde to turi mana kaka jowar osewacho kanyo ni mae tam mabedo crucial ma nyithinde puonj prepare nyithi sikul e yore mag somo kaka giikore mar transit to the next grade. Waduto wang'eyo ni mae e higa ma grade 9 biro transit to senior schools. Nitie gik mang'eny monego nyithindo gi iki kapok ochopo sama gi transit into the next grade, which is grade 10, and into the pathways mosebedo kiwacho pathways adek. To king'eyo ikruok mag somo e sikundewa gi, tineno ni pod nitiere gaps, nitiere gik mok ochopo kare mondo somo ochop kare. Omiyo sama wawuoye ni sikunde ochakore somo ochakore e yo mok ni kare. Anyalo wacho ni kata sikunde moko sani onge jotelo motelo ne sikundego, to nikech jotim interviews mag promotions mondo thuologo okete jomoko, nyaka sama wawuoye ni promotions go chungi. Magi gik ma ok tero maber ne sikunde. Jopuonjwa chunygi koro ogore. Joma nyoso obedo listed ni dhi for promotions, ruwa onge ma gidhi godo. Koro kata wachako tamni, weche nitie mang'eny monego wachi mondo somo mag sikundewa e tam wachako ni giga ni orie mondo gik moko odhi kare. Gik moko ok beyo. Erokamano ahinya. Aparo ni un duto te